kono. Kawadhi nyime, General Francis Omondi Ogola ne ochamo muma kaka jatend jolweny manyien tarik 29 dwe mar Ang'wen higa mar 2022. Ogola ne okawo lemo kamano bang' General Robert Kibochi dhi e rutaya tok chopo higni 62. Ma biro kar dok ni jatend piny Kenya William Ruto ne otemo miene kod chilo. General Francis Omondi Ogola ne okawo loch kaka jatend jolweny tarik 29 dwe mar Ang'wen higa mar 2023 bang' Robert Kibochi dhi e rutaya. General Ogola mane en jalup jatend jolweny motelo ne idho ngas ne oyudo lemo makamano kaluwore kod chike mag jatend jolweny machon mong'ere kaka Tonje Rules. E bwo chike mag Tonje Rules, lemo mar jatend jolweny en gima luorore kowuok e kidienje 3 mag lweny. Kaluwore kod chike mag Tonje Rules, tend jolweny onego luwore kowuok e jolweny mag lowo, bang'e to jolweny mag pi eka jolweny mag kor polo. General Robert Kibochi ne owuok e kidieny mar jolweny mag lowo kata Kenya Army, kendo ne okawo lemo makamano kowuok kuom Samson Mwathethe mar jolweny mag pi. Mwathethe bende ne okawo lemo makamano kowuok kuom General Julius Karangi mar jolweny mag Kenya Air Force. Mayango ni jal mane dhi kawo ka Robert Kibochi ne nyaka wuoge kidieny mar jolweny mag polo kata Kenya Air Force, gino mane omiyo General Francis Omondi Ogola emane nyaka gwel kaka jatend jolweny. Mabiro kata doko ni jatend piny William Ruto ne omieno General Ogola kod chilo matemo maye telo e ywarok mane okwako lendo ma jatend piny e yiero mar 2022 e karom mar Bomas of Kenya. Ruto kata kamano ne oyawo chunye kendo wacho ni oonge ywarok kod sigu moro amora kod General Francis Ogola. General Ogola ne oyudo puoch mogundho kaluwore kod sombe manyangafu e pacho kae kod pinje ma oko. Chike mag Tonje yango ni jatend jolweny nyalo bedo e apisi kuom thuolo kata wuok e apisi poni ochopo higni 62. Mae yango ni General Francis Ogola ne onego oge apisi higani bang' chopo higni 62. Kata kamano, masira mar ndege e kaunti ma West Pokot ong'ado safar makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom